Gikone to winjruok onenore e kind Kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja One Kenya ni gibiro loso manyien komiti mar go kogno jogo madwa bedo commissioners mag IEBC kaachiel kod jakom mar duolno. Watch nigi mathoth. Tok bura mane okawo kinde malach e log tich margi mantiere Bomas of Kenya. Iro marachar ne onenore achiel kuom gigo ma Kweth ariyo mar Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja yande yuarene. We have addressed ourselves to the matter of the restructuring and reconstitution of the IEBC. And on that, we have come to an agreement that we shall have a reconstitution of the IEBC selection panel. That we've agreed on the development of a framework that is under the electoral justice. We've agreed that we develop a framework on the audit of the electoral process. That is going to be done in the next 2 weeks. We should be able to have a clear framework about that. Kagitwa kod jofwambo tok bura mararieno. Jokanyo ne owacho ni koro gin kod geno ni chenro makoro giwalono biro chakore mana mapiyo. We expect that this exercise will commence the soonest possible once we table our report and if adopted by the House, together with subsequent pieces of legislation. Komiti ni motelne kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend Kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa koro wacho ni gidhi lalore matut mar golo lipot maugik e wi twak magisebedo ka gitimo. We will be going into a retreat from the 23rd of this month up to the end of that week, in which retreat we hope that we'll be able to clear on all the issues and come up with a report that we can then present to the relevant persons and therefore hopefully be complete with our work as a committee. Kata kamano, giwacho ni gibiro oro kwayo makende e od bura mamalo kod mano mar Senate mondo med ndalo mondo gitiek tich e yo makare. Our term comes to an end on the 28th of this month, and in view of the work that awaits us, we are requesting the National Assembly and the Senate for an extension motion of another 30 days for this committee, so that in case we are pressed by time, we are able to finish whatever it is that is remaining, because we feel we are now at the very last phase that is very critical and we must do a good job for this country. So we'll be requesting the two majority leaders to move motions for extension of the National Dialogue Committee. Komiti ni neolosi tok romo mar jatend piny Kenya William Ruto to kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Mae ne otimore mar kelo kwe ka Kweth mar Azimio ne obago ng'anyo mar kwedo nengo mamalo mar ngima pacho kae. Watch, Ramogi TV, Nairobi. Mbetre mar piny Amerika ma Kenya